Ramogi TV kaendi jopiny gwenge ma Rongo Obuolo West Kamagak e kar chung' od bura ma Kasipul kwayo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo oyie ogernegi osiptal e gwengego ma giwacho ni pok ne obedo gi osiptal moro amora ma ginyalo yude konyruok. Giwacho ni gin kod lowo ma owinjo bed ni igere osiptalno mondo giyude konyruok kaluwore gi tuoche mosebedo ka chando jopiny e gweng'no. Ali Abich miyo lero. Kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto kenge mopogore mar bero sekta mar thieth mondo mi jopiny oyud chenro mag thieth e yo mowinjore. Kata kamano, nitie moko kuom gwenge kaunti ni ma jopiny pod yude pek kaluwore gi onge mag ute thieth machiegni kodgi kendo chunogi mondo gilaw chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi. E gweng' ma Rongo Obuolo West Kamagak wuode ka chud bura ma Kasipul en achiel kuom gwenge ma jopiny nene pek mar yudo chenro mag thieth e yo mowinjore. Adieri e gweng' ma wantiere ni iluongo ni Rongo Obuolo area ka en gweng' ma onge osiptal machiegni. Dhano oganda modak kaeri osebedo ka nitiere kod ng'ikruok e yore mag tuoche kaka ginyalo chopo osiptal ok osebedo negi mayot. To wagoero mondo mi jogewa mantiere kod chandruok mar tuoche ma ok nyal yudo thuolo mar dhi osiptal oyud thieth e gweng' kaeri. En adieri ma onge kiawa ni chan nyalo timo gik mathoth ne miere kae to goyo ji piny. Tadieri ma bende nitiere makelo geno en ni ka oganda ni ngima e yore mag ringruok to gin tiere kod ngima maber bende pachgi nyalo paro maber. Jopiny e gweng'ni ahinya to mago mani kod tuoche madwaro thieth ma kinde ka kinde ywago pek mar wuoth ka gilaw chenro mag thieth e kar od thieth mar piny owacho mantie boma ma Oyugis kendo gisiko ka giketo geno margi kuom riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka tero negi chenro mag thieth nono maonge chudo. Kora akwayo oganda kata mane area manika chunya digo mani dewa yud kata dispensary moro manyalo bedo e area ni mondo mi okonywa nikech wan wabor kod agoro kata kaka ing'ado aora kata samoro tuo go ng'ato gotieno onge kaka inyalo konyori. Gweng'wa ka gima area ni mar Kowino kama wantie ni wabor go hospital mane district koga makalo kod malo kwa dhi wire loka mamine madongo ok nyal kalo yo gi nyithindo. Ka Nyasaye nyalo miyo hospital moro kama wantie ni kata wuon lopni oyie kwa nyalo yudo minis moro mondo oger hospital e lopni. Riwruoge ma osebedo ka siro thieth mag jopiny e kor gwenge wacho ni nitie jopiny mathoth ma osebedo ka lawo thieth kuonde maboyo kodgi ka dwaro margi en mondo sirikand kaunti ni omed tero chenro mag thieth nyaka e kor gwenge mondo mi okony jopiny. To watemo ng'iyo areas ma osiptal nitie mabor ma kedhi tedo ka ok yot mondo ji odhi mayud thieth nikech distance mantiere kuma hospital nitiere. Ma ema nonro mwasetimo to kendo ma kela e kwayo county marwa nikech health is devolve ni mondo ging'i ane yo ma thieth nyalo chopo go machiegni ne ogandawa. Ging'i ka wanyalo bedo gi dispensaries moko matindo kaka koro kama wantie West Kamagaka ka wanyalo yudo dispensary moro machiegni ka to nyalo konyowa mondo jowa yud kuonde ma ginyalo yudo yath machiegni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.